apagariyo. Engineering 1530. Koro ka janyuol odhi moneno ni yawa nyathina ni oluonge university to ndikne 1612. Obiro wan kaka MPs gikone ni terna nyathina ni kate nursing mondo tieki. Koro gi lock out nyithindo mariek manyalo konyo Kenya ka mowinjo dhie courses mabeyo kato nikech ka giseneno fees maromo kamano to jonyuol ok nyal chulo. Chon ing'e ka nisetieko form 4 kidhi e university to janyuol oseweyi ni lari lara gi sirkal. Koro sirkal lari lara. Kendo ka idonjo university kidhi gi wuono kata mama tiko ni magi joma dongo. Igeng'o ni gie dho gate kanyo nikech ma koro ng'ama duong' mosedonjo university. Kendo nenya kata kao pesir michaki mi janyuol. Michaki mi janyuol. To koro sani iyudo ni nyithindwa gi nie thagruok kabisa nikech inyalo luongi e university to mokwongo requirements kende midwa ni donjgo nyathi ma jachan ok nyal donjogo. Kata joma nokonyi ni chulo ni fees nyaka form 4 kisekalo to giko ni ng'ama donjo e university koro nyalo konyore kende. To ma omiyo nyithindwa thagore kabisa. Omiyo ne last year nwawuotho e universities. Wadhi kata early this year wadhi Maseno, wadhi Eldoret, wadhi Kisii, wadhi Rongo, wadhi Tharaka. Wawuotho e universities ma wakonegi ni gi test nwane